Wadonga ni weche mag thieth ni kar thieth mar Jaramogi Oginga Odinga geto neno lokruok mar ariye ka okale okang' ma nyocha sirikal okawo mar lando ni koro idhi chwale malo e rang'iny mar level 6. Tendo stand no mane oloso gi Ramogi TV wacho ni resruok dhi bedo ni mar sirikal mamalo koro dhi bedo ka chiwo sir achiel kachiel. Jopiny bende ochiwo pachgi ewi ber ma gigeno yudo kanyo. Jafwambo marwa David Abonyo miyo ler mar wachni. Bang' sirikal chwalo osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital nyaka e rang'iny mar level 6, mamiyo koro idhi taiga ka bad migao, osiptal no koro igeno mar bedo gi lokruok e chenro mage ni mar obiro yudo sir kowuok e piny owacho mamalo. With the specialized, personnel, with experts, it would be feasible for us to start kidney transplants. Similarly, when we also look at the issues of sickle cell disease, with the possibility of attracting, specialists, and attracting support and funding, we will also be in a position actually to conduct bone marrow transplants. Going into the future, even heart transplants, even liver transplants. Bende jatelo no oyango kwan mag jotije magigeno bedo go e osiptal no bang' okang' makamano. We have currently about 1,000 staff. In the next 3 years, we should be having staff levels of about 2,000 to 2,500. And therefore now, being elevated, I think the national government will take this responsibility. Sirikand kaonti ma Kisumu to oyango fuongruok magidhi yudo bang' kar thiedhno idho ngas. When this 1.2 billion load is taken away from us, that means then we can reinvest in the people of Kisumu in terms of the level 4 facilities, in terms of Kisumu County Referral Hospital, and in terms of the primary healthcare facilities. Now, this conferment will then mean that it will be the responsibility of the national government to move with speed and complete the cancer center that we've been setting up for quite some time now. And of course, back it up with the requisite equipment together with personnel. Moko kuom jopiny bende onyiso mor margi ka giwacho ni okang' makamano biro konyo duoko chien midhiero ma gisebedo ka gikaloe kendo yudo thieth ma owinjore. Wan wamor gi gimotimre ni Russia koketwa e rang'iny mamalo makoro tuoche manyocha wadhi manyo oko, wanyalo dhi Kenyatta, wanyalo dhi Eldoret, koro wanyalo tiyo gi fare matin. Iyudo ka ambulance ogolo Kisumu nyaka Eldoret pok ichulo thieth moro amora ta 70,000 isechulo ambulance. Samoro ok en sure ni ng'ano yudo thieth mowinjore. En sure ni dakteche nitie osiptal kendo yedhe bende oketi. Maka ok ni ka jatuo osedhi osiptal with a problem ka osebedo referred to kendo ichak ikete mondo odhi onyiew yien e osiptende kata e chemist ma oko. David Abonyo, Ramogi TV.